Moko bende en ni okil Tom Ojenda koro okwayo jokanyo mag ODM mondo koro oyiere kaka seneta ma Kisumu kochopo yiero mag 2022. Kane olose kinde manoromo to kod jokanyo mag ODM ahinya mawuok e gwenge mag Nyakach sub county. Nyasi no mabende koro no bage gwenge mag Papo Nditi. Ojenda wacho ni koro riwruok e teko kendo en gadier ni ko jo Nyakach oriwore kanyachiel to kom ma kamano obro yudo kendo koro tel ne kaunti ma Kisumu ma bende koro dwaro lokruok mar ariya. Delegates go kata bende jokanyo mag ODM go kotel kod jakom margi Migosi Seko gisero lwedo ndamo no mar Ojenda gi mor ahinya ni nitiere wuodgi ma Achiel ma bende nyaka gesani wuok oko ka gidwaro mondo koro giriwre kanyachiel giwuok gi duond achiel nikech bende ka giriwre to duondgi biro winji mapiyo kendo jopiny nyalo biro yierogi e yo mayot. Odiochieng' ma kawuono ni endi en odiochieng' maber nikech for the first time in the history mar Nyakach wabedo gi wuoyi madwaro senate. Igni machon na nitiere senate achiel kende manowuok e Nyakach maniluongo ni Honorable Ondiek Chilo. Mano was the first senator ma Nyakach noriwo pinje mang'eny nyaka Seme. To koro kawuono ni endi for the first time in the history mar devolution emwayude e wuoyi achiel miluongo ni Tom Ojenda, a very bright, brilliant lawyer ma ene modwaro kom mar Nyakach e Kisumu County. Nyakach kae wan gi mine. Mine donge manyuol. Uno ge wuodu moro moro munya nyuolo mondo ka utelo migoyo. Kunyal. Aya unyuolo wuoyi achiel miluongo ni Professor Tom Ojenda. Wadoguru e toke tewa miye kura to kadi poni ng'ato baro yo. Tindo ipoku uyuoga ng'e. An kaka jo Nyakach wan bende wadwaro no mondo yierwa e gimoro dong wadwaro. Koso kudwar. To kanitie moro ma be nyalo gwelno bathe dong warwaka nikech kata mana kucho noyudo dudo te. Wan waonge problem kendo ka wantiere ka nikech ang'eni nitiere jofwambo gi joketho ka. Nikech nitie joma boor ka. Kori ting'is joka ni wan be waonge korgi gi sigu moro amora. Winjo? Kisera mar ng'ate manyalo miyo ng'ato yudo ang'owa nyaka. Winjo? Chalo chieng' minano rie. Kisiemo na nyathi matin. To neno mana okone wane. Omiyo mano wan mwagonyo konywa. En Ojenda bedo sene. Mano. Mae yo mayot wadong gi higni 5 to Nyakach nyalo lokore be winjo kama ko wan ka kaka Nyakach koro ko madigene Achiel ko miyo ma ariyo ga dega ng'wen kwa kawa moro wana Achiel koro jo thurwa galawa kikwa kikuru itji wonjore kikwa kikuru itji mana dier senator ma Kisumu County 2022 en ng'awa makili wale bangi senate okawe pesa senate onge CDN senate onge check senate iloso chik makonyo counties wonjore kanyo to chik iloso ng'ama ng'eyo sheria wan gi senior council ka mong'e loso chik wara los chik makelo pesa kanyo Kisumu County wonjore to Nyakach kwa ng'ika ino kama chuno kwa ng'ika wang'iyo kanyo waseromo gi delegates te wasewuoyo kodgi nikech wang'eni chakruok mar telo en party nikech ka ok iluwo yor party to ilal dong mana dier to mokwongo kendo wang'iyo ni wago kura wang'iyo leadership kochakore gi telo mar Raila Amolo Odinga ma otelo ne party mar ODM emomiyo kawuono awacho ni kabiro Nyakach to nyaka luma na yo ma party mokwongo to wang'eni ei Nyakach ka clans 13 ma Nyakach ka kochakore gi malo 11 kochakore gi malo oguta wachako gi wuoyi maduong' kwaduogo piny donge to wabiro ko wano joma noa Kadhomo Gemrai koro wan kode wawuok to nyaka wang'eni clans 11 gi te ni pamoja donge to ka wa unite achiel kaka Nyakach to wakedo duond achiel to wadhi Kisumu County to koro wakwa gimoro kaka jo Nyakach achiel to bas koro komiwa to wan gi numbers nikech jo Nyakach nitie be mantiere kano
to Nyakach nitie man Kisumu Central kaka ng'ani odak Kisumu olal higni mang'eny to ja Nyakach donge koro Nyakach kawuono an adwa mana kuowu gimoro achiel ni kwa chomo 2022 wang'iuru to ng'ama nade mwanyalo yiero mong'e tich mar Senate manyalo kelo change e Kisumu County. Kik be ayalo thuon ba thuon wiye be tek. Ka udwa yiero ng'ama wiye tek, kudwa yiero ng'ama wiye tek to uyiero, winjo mano? Nikech kuyiero ng'ama yomyom madhi bagni mibuogo, to mano ok uyudo telo maber, nikech telo jatelo en ng'ama nyaka bed ni chung to kwero weche. To ka ber wach ni maber luyoni, ka rach wach ni marach luyoni. To Senate tije en yua pesa malo kelo piny to governor tiyo. Winjo mano? Koro nyaka ibed ni uyiero ng'ama chung matek mabiro yalo bura malo kucho mong'e sheria, ok en ot mituge. Senate ok en Jared. Senate ok en ot mituge. Miyiero ng'ama idhi batisha ni paro ni ma nyalo kata en ot ma ji dhi en ot michung' e sheria matek iwacho ni ka sheria rach to rach. Yiero ng'ama ong'e sheria maber mang'e ni ma e section chapter ing'e maber ng'ama understand devolution.